Charles, magi gin gik ma osetimore ma pok otieki gi gintiere, mimedo chaki kendo mimedo landi ni idhi chaki bende nitiere. Ang'o ma koro wan godo mayot kaluwore samoro nok mosebet chien manyalo miyo makoro imedo chak sani kata miwacho ni dhi tim sani gi gin bende gidhi bedo gi thuolo mar yudo pesa midhi tim gigo kama moko ka ni samoro pesa gin udwa deko gi kaka chenro ma nitie ma pesa gi odeko. Yes. To nitie ma bende inwang'o ka project ose timne procurement, ng'ato dhi e court donjo ne jo procurement ni project ni ng'acho obedo favored kata ok obedo procured maber. Onge gima sirkal nyalo timo. Sirkal nyaka rit ma the whole of that process timre nadi room. Omiyo all cases ok wanyalo wacho ni cases go ok timre kata olewo. Nwach king'iyo Kenya ka sani, a number of projects, gik mang'eny mosebedo improved Kenya ka. Kata kiwuotho kata Nairobi ka osebedo opened quite a lot. Kata mana yore ma wan go gi kuonde ma wan go. Omiyo wan wanyalo mana wacho ni mondo wahore. Tude gi wach ni mogik, yes. Wahore, wabed patient gi sirkal. Wang'e ni sirkal, ji no ok dwa winjo. Taparo ni koro ji mremb gi odok piny ginyalo winjo wa kwa wuoyo. Sirkand ni noyudo gowi mathoth. Kapok jakom ne giwinjore go Uhuru 2018-2019 jakom no won treasury ni gope mukawo mang'eny gi biro keto shida Kenya gi shida. Jakom be neno mbele noneno ni kiko dhaw go Uhuru ndalo ne koro rumo we mondo bende one ka ng'ano nyalo supporte mondo bed president mondo correct gigi ka entie in the house. Koro kwanyal blame for supporting Uhuru that time. Yes. But inyalo paro ni jakom no complain ni gope gi bro hinyowa. And adieri gima no wacho no, gope gi osebet ka hinyo sirkal masani. Omiyo wa expect ni sirkal ni bro bedo stable and kendo kaka joluo se donje sirkal. Every time ma joluo ni sirkal, sirkande gi bedo stable kendo gitimo maber. Erokamano Charles Wang'ongo, thuolo ema odwa ng'adowa. Oromo. Weche thoth, pod in gi weche mathoth, pok ilero kaka sirkal biro timo ma gimedo lony